Lami nyausi mayudore e apaya maduong' mawuok Kitale kadhi lodwa ong'ere kaka achiel kuom apeyni marita ne onjaore kabisa pachoka kaluwore koda monj mag jokuo jamni. Jokuo jamni go pondo e bath apaya kendo kuoyo risasi ne geche makalo ma ok gidewo. Mohewo ji 50 osewito ngimagi e dweche 5 mokalo ka koro jotelo ma Turkana kod Pokot dwaro mondo olok nying koa lami nyeusi mamiye nying manyien mano kanyero lami nyeupe. Mae apaya ma Kitale kochomo lodwa kilomita matin kaito ichopo Kainuk. Geche kalo kae gi ng'wech ahinya lami nyeusi ka giluor ni inyal monjgi kikuoyo kuom gi magina gi jokuoge jamni mawachore ni pondo e bunge e bath apaya ka girito monjo jowuoth. Na hapa ni mali mbaya, watu walikuwa ni ambaye nchi ambaye ilikuwa mtu akipiga tu anajua kwamba anabeba maisha kwa mkono. Njauruok Arita osemiyo onge dongruok manyalo timore kata bedni lo magweng'ni ber gi pur. Jotelo ma kanisa ma ok Pokot kod Turkana osingo timo romo makende kae mar ketho nying marach mar lami nyeusi kendo loke. Kwa kauli moja, ili jina lami nyeupe tumelisindua siku ya leo, na hapa haitaitwa tena lami nyeusi. Tumelibatiza jina lami nyeupe kwa sababu mambo yake yote yamekuwa mapya. Mano ing'iyo mar loko gwandruok mosebedo e kind dhoudi ariyogi. Dweche ariyo mokalo, ji 5 e familia achiel moting'o miyo kod nyithinde mane entiere godo e odni nochiel gi magina kendo neg kod jonjore. Natangazie nyinyi leo ya kwamba Mungu amefanya ujiza hapa, amekuwa sasa amani. Dweche ariyo mokalo go bende geche 4 mag Arita ne omok mach kendo obila 4 wito ngimagi. Mano nomiyo piny owacho otima pedha mar jolweny e gwengego. Biashara imerejea. Wewe una biashara zako lodwa, una biashara zako wapi? Hata wewe tajiri wa malori usiwe na wasiwasi kutuma lori lako lodwa ama takwel. Hata watalii pia tunawakaribisha. Kamishona ma kaunti ma Turkana Jacob Oume owacho ni piny owacho gero kambi mar obila mag majoni kilomita matin koa kae, mano mar jiwo Arita. Ikiwa kutatokea wale watu ambao ni wevu wa mifugo na ambao huvuka kushoto kulia kushoto kaskazini hadi magharibi, kile kituo kitaweza kuwa cha kwanza kushughulikia ile dharura na kuzuia uhalifu wa aina ile. Nimeona madereva wengi wakipita hapa wakienda kwa mwendo wa kazi. Hapa naenda kwa mwendo wa kazi, enda kwa mwendo wa pole na utafika salama. Greening Friends ma en chendo mano chakod jotije kambi maroyo media e Nyakalundo kod wang' jowi mar Ramogi dhi nyime koda medo goyo kang' e jiwo weche rito ler mar alwora. Chendo makama gitimo kokalo kuom limo skunde mopogore mar puonjo nyithind skul kod oganda e wi ber mar pidho yien kaka yor rito alwora.